Kawasude ni doho ma Milimani oweyo thuolo jaod bura ma Mukurweini John Kaguchia gi rambun mar siling 200,000 bang' donjne kod ketho mar golo weche moko manyalo kelo luoro e chuny oganda e kinde romo mar siasa Kieni e kaunti ma Nyeri juma mokalo. E kind kata okinde mage onyiso ng'ur e wi sand ma jatelono okale bang' nyo obila tamore luwo chik ma nyo ogol kod doho ariyo mondo oweye thuolo gi rambun. Bang' make nyoro kendo geng'ne tesend obila ma Kamkunji, jaod bura ma Mukurweini John Kaguchia ne ochwal e doho ma Milimani kama jaal buche Teresia Nyangena ne oweye thuolo kod rambun mar siling milion 1 kata omenda maching' maromo siling 250,000. Kaguchia ne ok odwoko penjo moro amora ewi bura manyo ochwal kod apisi mar jomin buche e pacho ka. Kamotelo ne mano, doho ma Kiambu kod ma Milimani nyo osegolo chik mondo oweye thuolo kod rambun. Ka okinde mage koni doho nyaka luwre kod chike ma oseketi. It was alleged that he had violated Section 10, subsection 3 of the Election Offences Act. That is the first initial entry of the OB. Today, Your Honor, and just to show you the malice behind this process, they have brought you these charges. Okinde Kaguchia bende oseyo bad migawo mar obila kod OCS ma Kamkunji kuom nyore muweyo jaod burano thuolo kata bang' doho nyo ng'ado ni mondo oweye thuolo. Since yesterday, release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. And then they come and sit here before the court, tell you, charge this person and take him to jail. Let them take the dog, let them explain what difficulties they have experienced to obey the court orders. Apis jamin buche nyodonjone Kaguchia gi ketho mar diro weche moko mabuogo oganda e kinde romo mar siasa Kieni e kaunti ma Nyeri e kinde mane owacho ni ng'ato ang'ata mabiro goyo ne jatend piny William Ruto ombulu masawa mar Kenya to biro romo gi makolwer. This crime is alleged to have been committed in Arumoro, which is around 200 kilometers from here. And there will be witnesses expected to participate. Of course, the audience has alleged, which consumed these words. So, Your Honor, the logistics of even proceeding before you are cumbersome. Burano igeno winj kendo tich